timing was in bad faith. Erokamano. Aduoka nyamuro ang'e sa makare ni to en mane. Erokamano ahinya Obuya. Ondiek kantiere iri milomine yude kendo akiaka sani podi processe ne wan kodi ka juma mokalo. Twak makamae depo ni jok moko ne timo preempting koso no chal nade nikech twak mano bedo go juma mokalo. Ne nitie mane liekore mane iye kane warito neno nang'o madhi timore tok yiero. Bende gidhi bedo ka gitiyo kanyachiel. Gima naso juma mokalo gima waneno kawuono kontiere kar ka. Opogore. Erokamano Cleophas. Na adwa chako kiyie nata kaw thuolo makende mondo achiw puoch gi pak ayanga kendo publicly ne migosi. Kawuono waluonge ni migosi Boyd Ong'ondowere kuom yiero mare manyangafu kendo mano yombe malach miwuoro e kom mar Kasipul constituency. Andamor ni chieng' manyocha wayalo kigone Boyd kura tich ang'wen ne an ka to kendo mora ni kawuono tich ariyo bende abiro wayalo kidhi ka Boyd dhi chamo miyo amor kabisa kendo amor notete no yiech to kendo nakoni ka notete dhi barore magino nawacho kendo nabet nanyachiwe gimoro kopono yomba because I knew ineno nitiere gik moko ma obvious ma ok inyal nikech Kasipul ni penjo gima ne nie debe Kasipul nong'eyo nong'ondowere nomi thuolo mondo tiyiga bich to ne pok otieko. Joma ne dwa laro komni ne owinjo riti mondo mi thuolo mar Ong'ondo korumo to ginyalo biro lare manyiso no owinjo giikre gi chung 2027 akia rikni mano mako gi but otherwise topic makawuono adwa ni wang'i two things in as much as wang'iyo article 180 even 179 sabbatical 5 mar constitution then wang'iyo section 32 Mar County Governments Act in terms of the role of member of the deputy governor kakondiki tana adwa ni wachake from somewhere Oyugi Magwanga and Gladys Wanga because unge maber ni the beginning margi ne ok ni gin together gin jok ma were supposed to be rivals but circumstances no bring it together. Oyugi no accept to be the deputy governor while no ng'eyo the role mar deputy governor cardinal of which is to deputize the governor. Nyiso niya owinjo bed ni any such decisions taken by the governor you say yes sir or yes madam but that's all. The moment ma wacho yes sir or wacho yes madam then it means you are not deputizing. So from the word go in law wawacho niya that was an error ab initio. From the beginning, Magwanga should have said yes, madam, in anything, including before nomination. No capacity more kaka deputy governor mondo minodi or support another candidate because TJ and deputizing governor. Kibedo deputy. Ada wi thuolo mar mondo mi dhi tiyo mana mondo mi penji. Kibedo deputy mar ng'ato terni kaw pachi wito oko. Winji kaw pachi wito oko because mama no ok onego bedni kaka katiba ma iwacho no bende wache nikech ni ratiro mar association. Ingeni ansa ma aneno ka ja UDA pingo gimomiyo Oyugi Magwanga ok owinjo dhi dala for example to gine giriembo Gachagua. Reasons mano miyo giriembo Gachagua ne nango. Dong en mana insubordination ni. Kasa ma president wuoyo gi jo Kenya Nairobi, Gachagua bodhi wuoyo gi jo Kenya Mombasa. Sama ne governor of the support Boyd Were kaka opposition of the party, deputy mare odhi gokoko gi jo moko kumoro machielo. Is that not pure insubordination? Then it should have been impeached even before we discussed it here. But that work on in here. And the bigger picture madwana ngi enito possibility mane mawanyalo bedogo in lack of proper service ka wan gi deputy governor ma osenyiso complete rebellion. It's not the first time monyiso such rebellion. It's not the first time. So at the same time Gladys Benoko wacho ni mondo assembly omu mondo impeach because obviously governor cannot impeach the deputy governor. Ka the members of county assembly obiro deem it necessary Nima is complete insubordination or rebellion or then they will impeach him. But so far, gima discretion mar governor is the office mar agriculture. Reason manomio that must happen is because Nganyo Sinyisoni will not even come to work. Kangani will not even come to work. Ministry of Agriculture is a ministry which is service oriented. So this person for Anyanyisi and get that amount of bay for a very long time. Oyugi Magwanga has not been going to the office.
From August. Kopono dwaro defend the position to watch, and when did he clock in last in the office mar Ministry of Agriculture? He has not been going there. The chief officer, the lady, is the one who has been doing all the donkey work. I know. In a data moment, I get them on my fingertip. So if he has not been going there, at the same time, all the amplify by revolting against governor in public, then do you think governor is still having a right to entrust him with that job? That one obviously cannot shuffle to katanda blame. So I believe governor has taken action. At the same time, Bagara King Oyugi Magwanga in his service, King is a revolutionize kata be agriculture. I don't know. I don't know whether he can even state 1, 2, 3 things moko osetimo kaka CC member mar agriculture or policy framework moko put in place. Manyalo miyo governor will still forgive. Again, didn't setimo something meaningful. And alo manadhi sikul. Nesa mora koso fee. To nike na bedo namba chien. Principle ne waja ondiek to kata ka poko chulo fee to we obeda nikech ang'e no biro bedo namba chien. En nyathi mwadwa keto mondo kal piny. But maro Oyugi maonge gimitime ministry iketo rigi mbakni mang'eny gi weche manono mokonyi as a CC member and as a deputy governor. The truth of the matter is nitie political freedom. To nitie freedoms which you lose by decision to take some particular responsibilities. Like one, he decided to be watchman. You don't have freedom to sleep at night. Koro, by deciding to be a watchman, your right to sleep at night must be done away with Nikech. You better watchman. Oyugi Magwanga kosa ka deputy governor. We nyaka koriket kando. Ikony governor. Kineno ka governor pamo to teach mitimo en pamo. Kineno ka governor wer teach mitimo en wer. To ka wero jogi tia. That is a simple thing because money is what is called deputizing. Nikech kora mi last point. We're wondering kaka koro Oyugi Magwanga to such level of rebellion. King Kore not represent governor at a national function. Ochako wacho gik moko mar contradictory to the government position in Homa Bay County. Who will be blamed? It is the governor and also the county assembly. So we must crack a whip when it is due, and it is due at this moment.